E pachoka odiochieng' manyoro nitiere moko kuom jopuonj manomi mich kuom tich makare magisebedo ka gitimo e pachoka. E jopuonje mago mohewo 800 nomi mich odiochieng' manyoro. Moko kuomgi bende ne wuok e gwengego mago mag Kaluo. Omiyo puoch kaachiel kod pak ne jopuonj duto kuom tich matek magitimo. Okinyi ma kawuono, nyaka Ramogi Ajwang', antiere kae kod achiel kuom jopuonje mapuonjo e pacho kae. Antiere kae kod Opolo Kopolo, jagoro ma Kupet bade ma Kilifi. Oyawre mwalimu, ichiew nade kendo happy World Teachers Day. Erokamano yawre, achiew maber. Happy World Teachers Day to all our teachers ma nie Kenya kata e piny mangima. And wamor gi tich ma jopuonj timo. And in fact, ka onge japuonj to waparo ni de koro waonge gi studio kawuono ka. So teachers, we give heko to them for the work they are doing. Yes. Erokamano. Puoch kaachiel kod pak ne jopuonj kaachiel kod in. Happy World Teachers Day to ne jopuonje duto maneno okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang', in bende inyalo kawo thuolo mari mar dhialo japuonj moro amora manopuonji kendo manomiyo ngimani masani olokore. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @RamogiTV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, mwalimu Kopolo. Yes. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro e kinde ma piny ngima ne hingo odiochieng' jopuonj, thuon wach kata theme ne en "Recasting teaching as a collaborative profession". Mano tiende nang'o? Ahinya nyaka wang'iyo kama sekta mar somo kata sekta mar puonj nitiere pacho kae gi sani. Ing'eni for a very long time, kuom ndalo mathoth ahinya, diere machon ne ji omiyo jopuonj luor kendo ka nowinj ni ng'ato japuonj e kor gweng' to niyudo ka nitie kaka nomi ka japuonj luor. To nitie ndalo moro biro ka ma koro iyudo ka kendo ji ochako chayo wach mar puonjni. Iyudo ka inyiso nyathi ni odwa dhi e puonj to ofeel ni ok puonjno ok en gima ber monego ng'ato dhiye. So ochopo e okang' ma koro nyaka wa recognize tich ma jopuonj timo kendo wa ensure ni jopuonj bende gin part of the system mar sirikal.